Omundi, Ramogi TV. Maukum jonyuol kod jokend ratiro mag nyiri ywak ni kwan mag taulo mag ria ma ichiwo kod piny owacho kokalo kuom skunde odok piny, gino mosemiyo moko kuom jopuonjre ma nyiri rem donjo e sikul e kinde ma gineno malo. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler. E higa mar 2011, piny owacho mar piny Kenya ne ochako chenro mar chiwo taulogo mag ria nyithindogo ma nyiri e sikunde. Chenro ni ne ochaki e kinde ma lipot owuok kuom migawo mar somo ne oyango ni jopuonjre ma nyiri mathoth leo sikul ndalo 4 kuom dwe ka dwe e kindego ma gineno malo. Ma emomiyo piny owacho ne obiro kod chenro ni mar jolo jopuonjrego ma osebedo kod pek e yudo taulogo mag ria mane miyo thothgi koro leo sikul. Koro nyithindo siko ka leo ne sikul, nyithindo ma nyiri gi sama gin e ndalogi mag monthly periods go eko. Koro sirikal mondo ornwa pads moromo e skul kae. Kata bed ni piny owacho pod chiwo taulogo mag ria ni jopuonjre ma nyiri ka okalo kuom sikunde ma gisome, moko kuom jonyuol kaachiel kod jokedo ratiro mathindogo ma nyiri e kaunti ma Migori wach ni kwan taulogo mag ria ma ichiwo ne jopuonjregi koro dok piny. Every term onego bed ni ikelo sanitary towels ne nyithindo ma nyiri e skunde. Ka wuoyo gi jopuonje, wach ma giwacho en ni sanitary towels go ok giyud moromo. Imi nyathi pad achiel bang' tam ka tam. To mano ok nyal konyo nyathi nikech jonyuol bende tinde onge pesa. Ka oteli kod Evelyn Oyar matiruogno mar Adolescent Health Impact Initiative gi wach jopuonjre mathoth ok yud taulogo mag ria makare, ka bende moko koro yudo mana paket achiel kende kuom tam ka tam. Koro yudo ka population mar skul kaduong to kel sanitary towels ma orem, to nyithindo moko koso kata yudo mar kata dwe achiel. Koro dweche mamoko ge yudo ka kendo gionge gi sanitary towels ma ginyalo tiyo godo. Joked ne ratiro mag nyithindo ma nyiri e kaunti ma Migori wach ni ber ka chenro mar chiwo taulogo mag ria koro ok tim mana kod piny owacho malo kende, to kata piny owacho mar kaunti ma Migori. Implementation mar policy mora mora dwaro resources, dwaro pesa. Koro I would just encourage development partners and even the county government ikonyalo bedo kanyakla mondo wane kaka wanyalo mobilize for resources mondo wayud kaka wakonyo nyithindo gi. Wadwaro counselors e skul kae mondo gibed ka gilimo waga skul ka gitim nyithindo ma nyiri counseling. Ywak bende nitie ni thoth rawere ma nyiri ok ohero taulogo mag ria ma iluoko ka oseti godo. Koro miluoko gi yudo ka jonyuol goyo dhog gi ni nyithindo gi yudo pek e luoko gi, especially ka ntiere setups kaka wang'eni e county waka nitiere setups ma pod nigi issues mag pi. Gikose luoko sanitary towels gi to kama gimogie giwigi kuot mogi kama ang' samoro baba kakalo to neno sanitary towels gi eliare katuo. It's important that we do some evaluation so that we also wayud feedback. Ka opogore kod chiwo taulogo mag ria, jonyuol kod jokedo ratiro nyithindogo ma nyiri e kaunti ma Migori dwaro mondo koro ting' malo ler mag ria e sikunde. Jojuma, Ramogi TV, Migori.